gikweri dadi shemeji yuara jatumi jabayo okbed mo. Koso gikweri dadi shemeji yuara jatumi jabayo okbed mo. Gisemi wendo shemeji yuara jatumi jachode oknyomre. Chris still doctor. Omiringo era namana miyigi kukune dadi dwara. Ami era tika wibolo ni pangla dira chuo chendo. Koso ni dwaro muro bulto kangeyo jaera na miwe agitimo mape. Director John Oliech. Ni dwaro gora bato kangeyo jaera na dadi wachna wacha. Ya apenjora na mieri pando nango. Ya apenjora na mieri pando nango. Japapurie kuwondiga baby napenda privacy. Japapurie kuwondiga baby napenda privacy. Japapurie kupandiga kare laini boru nyeke ni ng'eny. Kare laini bora japapurie ka uwondoreni baby aero privacy karantie manotela chiel kende ma initeri gae moko nyal terie kuonde mamoko mabedo seteri joma moko shida sana. Ayano kanya Deni Roda Odhiambo ntie machiegni dwa kedo ni kanyo weche manyien adimba. Weche maka kod kacha Joluo duto e piny Luo duto. Radio Ramogi #1 station for the Luo nation. Machiegni to mokwongo magi thondo weche mabende waiko ni Galaxy seche game. Mbui mag migepe mopogore opogore kamoting'o migawo mar thieth, somo, pi kod leba omonji kendo ni kod chochni e chenro maggi. Komachielo bende ni chenro mar kepo mag obila 10,000 chakre yange pacho kae mangima odiochieng' ma kawuononi. Mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology olando winjruok mabende giketo kod mbalariany ma Vrije University of Brussels. Winjruok mageto konyo timo nonro e yore makedo kod midhiero mag kor lwasi. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni mbui mag migepe mopogore opogore pacho kae kamoting'o migawo mar thieth, migawo mar somo, migawo mar pi kod mano mar leba omonji kendo ni kod chochni e chenro maggi. Mbui mag migepe mamoko kaka mano mar Okwach Kich, mano mar Jamien Wach, mano mar Agulu mar Hustler Fund kod mano mar County ma Nairobi bende ne omonji kendo olor ka chochni nitiere e chenro maggi mag mbui. Jogo mabende igeno ni kata wachore ni ne omonjo mbuigo ne oweyo wechego mag kwede ka bende jogo mabende ne olimo mbuigo ne chenro mopogore opogore yudo gigo mabende ok ne kare, chochni mabende pok oyang malong'o, jogo mabende ne nyalo bedo no kelo chochni machalo kod mago e mbui mopogore opogore mago mag somo, kanyakla kod mano mar thieth, mano mar pi, kanyakla kod mano mar leba e kind mbui mamoko mag migepe mopogore opogore e pacho kae. Komachielo ni chenro mag kepo mag obila 10,000 chakra yange pacho kae mangima kawuone kuonde 427 chenro no mabende igeno ni biro rumo saa 11 mar odhiambo ma kawuononi. Jawach elo obila Mushiri Nyaga mabende ne loso kod nyakalondo ma Citizen okinyi ma kawuono olero ni chenro no ibiro ta mana kawuono kende dhi lore koromo kanyo saa 11 mar odhiambo. Mushiri bende owacho ni weche mag mibadhi mabende osebedo e kinde machien wang'ni kik ng'ata donjre ni mari biro kaune okang' mager mar chik. Na ifikapo saa 11 shughuli nzima imekwisha. Wakenya wenyewe wamekuwa na malalamiko mengi sana hapo zamani. Walikuwa nasema kwamba ikifika saa 11 mara imesongeshwa imefika mpaka saa 2 ya usiku. Wakati giza shaingia, sisi tunasema kwamba hii shughuli ifanyike mchana. Na tukifanya vile inaleta ile uwazi, inaleta ile pia tunasema accountability. Wale vijana ambao wanaajiriwa leo, siku ya leo, ni start point ya ile transformative agenda. Vijana watokeze wao kwamba ndio wenye kushika ushukani kesho, wakati sisi ambao tumezeeka, wakati tunaondoka.
Mushiri bende olero gigo mabende dwarore mondo mi okaw ng'ato kaka obila ka achiel kuomgi en kanyo grade mar D+ e penj mar KCSE. Inaweza kuwa pia amehitimu hata zaidi, lakini ile minimum qualification tunasema kwamba ni D+. Lazima amefikisha miaka 18 na pia awe anjapita miaka 28 pia. Lazima pia akue ni medically fit. Mengine pia lazima awe kwamba ni mtu ambaye yuko of good conduct. Manake hatuwezi tukaajiri mtu ambaye ako na historia ya uhalifu kwa mfano. Pia kila kijana anaambiwa kwamba aende kwa ile sub county ile ambaye amezaliwa. Moko kuom rowere mabende nochopo e gwengego mag Kilifi ne chenro makamano ne ogole e chenro makamano kalure kod rema chopo dwaro mago mabende dwarore mondo mi ng'ato kaw kaka obila e pacho kae. Kanyakla bende ne girema ting'o kanyo oboka mowinjore ne chenro makamano. Kwa majina naitwa Mohamed Nasor, natokea mtaa wa Mwango. Nimefika saa 12:30 kwenye ukaguzi wenye nimefanyiwa pale, ni alama ndio zimenitoa. Inshallah na matumaini, umri wangu bado haujaenda sana na miaka 21, na Mwenyezi Mungu akinijalia next round nitakuja nijaribu tena. I'm Stanley Tunje, ningoja sana tu kwa hiyo recruitment center toka saa 2 asubuhi kuja kujituma kucheki ajira, but kitu ambacho kimenifaa mimi kutoqualify ni kuwa sikuwa na original research slip. Hivyo tu ndio nimefanya nikakosa ajira. In short inamaanisha hivi. Martin Jaji mabende na achiel kuom rowere mabende nochopo ne chenrono lero ni ne ogole e chenrono kalure ni ne onge kod oboka mano mar nyuol kata birth certificate. Mimi kwa majina ninaitwa Martin Jaji, nimefika hapa saa 12. Baada ya kusajiliwa tukaambiwa nini tuunge line. Wakawa wanaangalia ni hizi makaratasi, wakawa wanaangalia birth, academic, alafu na kitambulisho. Lakini kwa wakati huo nilipoangalia makaratasi yangu sikuwa na birth. Sasa wakanituma ni kama nipige simu niletewe hiyo birth. Nilipofanya hivyo nikaletewa birth, baadaye ninarudi ninaambiwa kuwa wamejaza hizo nafasi. Wadhi kaunti no Siaya kama waido ni mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology olando winjruok mabende giketo kod mbalariany ma Vrije University of Brussels. Winjruok mabende geto konye timo nonro matute yore makedo kod midhiero mabende kelo kod lokruok mar kor lwasi, dongruok e weche mag mbui kod bero chenro mag some pacho kae. Ngire John Duncat mabende wuok e mbalariany ma Vrije University of Brussels opoyo mokalo winjruok makamano kolero ni obiro konyo e tieko midhiero mabende kelo kod lokruok mar kor lwasi, bero kenge mag yudo pi maler kod rito alwora e pacho kae. The collaboration that is there, and it is a mutual collaboration, a win-win situation. For example, our colleagues are collecting data on which are very relevant for climate research, which are relevant for water management, also for conservation of nature and of the natural environment. And so we are very proud that we can contribute to that, but also the data that are generated here and collected here are very useful for the science that my colleagues in Brussels are doing. Laktar Solomon Ogara mabende director mar weche mag tudruok e mbalarianyno ma Just bende opoyo mokalo chenro makamano mabende wacho ni bro muonyo omenda maromo shillings milion 6 kendo bro konyo bende weche mag bero wechego mag tudruok e mbalarianyno. We were out to develop a data center, and the goal of this was really to be able to gather the sensor-based data from the field. So this was going to act as a repository from which then various researchers from across the world, including JUICE, can actually access this particular data. But by extension, like I said earlier on, it would also serve as a disaster recovery center, and of course for sustainability purposes in the future. Jalup Chancellor mar mbalariany ma Just Manongire Agrethuo bende opoyo mokalo winjruok makamano kowacho ni maikoro bro konyogi ahinya e yudo masinde kanyakla kod gige somo e yo mayot. And this collaboration have assisted us to bridge the gap of the financial resource scarcity, and we value this collaboration much.
The investment is about 6 million Kenya shillings that we have put into the data center. We have also seen other investments in the main campus where we have power surge protection and the lab, which we have gotten support from Filir, and this also goes to the value about 6 million also. So this is something that we cannot underestimate. This is something that we appreciate so much, and we are hoping this collaboration will take us far. Ngire Dennis Ochuodho bende no lose yo machal kamae ewi chenro makamano ka bende oyango ni mbalarianyno ma Just bende koro chano sidho ayanga chenro manyiena mar nursing kata wechego mag thieth e mbalarianyno. With regard to the nursing school, we are quite advanced. The program has already been developed and accredited by Q. As you saw, we already have an established nursing lab, the training lab, and you saw that it's already equipped with all the facilities necessary. So our plan is in the next semester, we should be up and running. So this is a gap that the university is going to fill for the country, that you have nurses who are trained locally within a local setup, and they then get into the community. Esechege mabende oganda makwaro osechako timo limbe kadwadhi na mchumbi tend county ma Mombasa wacho ni oseketo chenro makare mar temo gayo masiche mag apaya makidek timore to chuthe kinde ne mag nyasi mopogore. Joja oko nigi ler mathoth ka oke county ma Mombasa. Na unajua Mombasa pia tuko sasa na speed cameras. So tutaanzisha speed cameras hii mfumo na tutaanzisha alcoblow na tutaanza kushika zile gari ambazo ziko unroad worthy. Mano Ibrahim Basafar maena pisa mochung'ne kedo gi masiche ma apoya e county ma Mombasa kalero moko kuom okange matend county ma Mombasa oketo mar temo gayo masiche mag apaya e sechegi ma oganda mathoth timo limbe Mombasa e nyasi mopogore. Hatutaki sherehe hii ya mara hii tuwe na majanga Mombasa. Hatutaki sheria mara hii tuwe na watu ambao watakosa life ama mutaenda hospitali ama ukose kiungo cha mwili. So it's a strong notice from Mombasa County Government. Kane uloso gi jofwamb weche Mombasa, Basafar koni en chenro magidwa tayo gi bede migepe mopogore mag piny owacho moting'o nyaka obila. Na ukiona leo tuko na wote, tuko na Kenya Police, National Police Traffic, NTSA wako hapa. Tuko na watu wenye matatu wenye, kuna St. John's, kuna huyu wa health, watu wa tuk-tuk wako hapa, matatu. So we are sending this message. It's a strong message from Mombasa. Manager maduong' mar NTSA kadhodhi na mchumbi na ICC Sala bende ojiwo jogo duto matiyo gi apaya mondo mi oluw chike mantiere ma ok rito ni nyaka parnegi. When as a pillion passenger, before you board that boda, do you have a helmet? Are you wearing a jacket? When you're a passenger in a public service vehicle, are you waiting until there is a crash to come and narrate later that hiyo gari ilikuwa inaenda mbio sana hata tulikuwa tunashikilia mioyo, or are you speaking and calling out the driver to stop speeding? As a driver, are you driving under the influence of alcohol and drugs? Are you resting enough before you drive? Are you tired? Are you exhausted? En wach mabende ne osir lwedo gi Ali Salim Batez, ma en jakom riwruog weg matatu kadhodhi na mchumbi. Kwa matatu ni usalama na mabango mmeona ndio yaleta pale. Uweko usalama barabarani, iweko nidhamu katika barabara, magari yawe na vibali ya serikali, madereva na makondakta yawe na vibali ya serikali. So we continue to encourage drivers, border riders, tuk-tuk drivers to drive safely and to be careful when driving on the road to ensure that every life is protected and that we are being displayed, especially now that we're in the festive season. Ne Radio Ramogi e county ma Mombasa, an George Aoko. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Kambi sukari mar Sony olor kochakore odiochieng' ma kawuono mondo mi chiw thuolo mar loso masinde mage mabende ne kod ng'ikruok e lendo mabende ne gigolo tarik 10 dwe mar 11 higani, kendo ne oketi sei kod director mar kambino Jane Pamela. Kambino chano ni ibiro lore kuom jumbe auchiel ka iluoko i masinde ge mondo mi chenro mar iko niang', rego niang' kata rego sukari, luoko dundu magi kod kama bende ike sukari kapok ochwal chiro bed maler. Pamela lero ni okang' makamano geto neno ni ka gichako tich kendo tok jumbe auchiel to onge ng'ikruok moro amora ma bende biro bedo e chenro magi mapile. Okwayo jokanya sekta no kod jotije magi mondo mi ochung' kodgi thuolo ni mar neno ni chenro duto obiro ochopo e wang'e. Waloro week auchiel from work tich nyaka
around tarik 22 December walura lura nikech wadwa ni factory ni obed ma strong mondo kik wabed gi breakdowns mang'eny manyocha osebedo mondo wane kaka wanyalo tiyo maber ka wadhi mbele. Factory ni the last time factory ni nolos maber ne 2022 to ung'e ni higa ka higa factory marego niang' nyaka tim maintenance higa ka higa. Wakwayo ni ubeda patient. Mani mabedo kelo giko mag weche manyien e yorno mar adimba gi lak seche gito mag thund weche mabende ne waikoni. Mbui mag migepe mopogore opogore pacho kae ka moting'o migawo mar thieth